Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Dongen ga morwa mar bedo kodi odiechieng nyakwara Ramogi ajwange chenro mar penj laktar wapuonjore wagombaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare kamora mora ma intiere kawie thuolo matini bedi e piny mondo wagombaka kendo wabed kod chenro makende chenro makawuono mar penj laktar ani luonga ni Rito Lak kendo ka wawacho ga ni ngima en mwandu yena mondo mi arwak daktari wa obonyiswa ni nyinge nga en wuod kanye en laktar molonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twaka achiel kachiel nikech kawuono dwani wati kod thuolo ni ma wadiye kabisa wati kode kaka dwarore machiegni daktari erokamano ahinya Ruth erokamano jopiny mawinjowa nyinga en Dr. Jeremiah Martin Oludhe aya piny Sakwa Bondo Kakuodi Siaya County kamano tan daktari molonye weche mag lak amor mokalo mar bedo kodi e chenro mar penj laktar in makawuono dwani miwa topic wadwani miwa twak mondo mi wachaka twak achiel kachiel erokamano kawuono en odiechieng' ma muhimu ahinya especially ne wan dakteche mag lak nikech kawuono en odiechieng' mar ng'iyo afya mar dhok gi lak jo kizungu wacho ni a happy mouth is a happy body mane theme wa ma higani mar odiechieng' ma kawuono ni koro odiechieng' kawuono ni e dunia mzima e piny mangima obed Kenya ka obed kata pinje maoko kawuono waparo afya mar dhok gi afya mar lak to nagone Ramogi TV erokamano kuom loso chenro ni mondo walose weche mag lak wapar ne jopiny gigo mowinjore ni mondo watim eka koro afya wa mar dhok obed maber nikech kaka gini wacho ka dhogi nigi afya maber dendi be dhi bedo gi afya maber erokamano ahinya kama wantiere no afya maber mar dhok kachiel kod mar del duto te kachiel kod mar paro Dr. Martin wadwani mondo watudane afya maber mar dhok kata bedo kod dhok makare dhok mamor kod yore mag paro makare mana kaka topic wa makawuono wacho ni dhok mamor del mamor paro mamor nikech Ruth sama in gi shida mar lak kata in gi shida manie dhogi okinyal bedo gi kwe sama raki lami okinyal bedo gi kwe sama laki goro remo okinyal bedo gi kwe sama dhogi ng'we kind ji okinyal bedo gi kwe nikech tuoche mabe ka in go dhoke machalo kaka ranyis mag tuoche moko mane wan go e dendwa aseng'isi pile kabiro kani nitue tuoche moko ma samoro ji kia ni in go lakini sami biro daktari mar lak ma neno gimoro wawach ni kata dhola kata winjo harufu moro kaka koro tuo mar kansa nitie moko ma samoro ng'ato kia ni en go lakini nikech aneno gimoro e dhogi dhi miya picha ng'eyo ni dendi to chal nade emomiyo wawacho niya kirito ngima mar dhogi kirito ngima mar laki ma koro dhogi mor dhogi onge tuo moro amora leke ni beyo tiende ni ibe afya ni mar dendi te dhi bedo maber nikech Ruth ng'ama rito dhoge donge nyaka rit kumoro kuonde moko te koro emomiyo wacho ni tafadhali sami rito dendi kuonde moko te pare dhogi be wawacho wach paro sama in gi tuoche kaka koro mar lak lakirami Ruth wiyo ok nyal tich ok nyal kata concentrate e gimitimo sama wacho kaka koro dhogi dumi bet kind ji ionge amani nitie psychological effect mago te affect mana mental health mari nyithindo mathindo maleke gi okotimre nade onge laini ibiro ka gin ka wete gi loso gin gi ling thi gionge amani mago te affect esteem mar nyithindo gi kata joma leke gi okethore joma leke gi otore joma leke gi olokore rangi mago joma onge amani kata kuma ji nitie gidwani gilosi ka ginyiero to giumo dhogi tiende nikech
tuo manie dhog gi cha omiyo koro affect lifestyle margi mapile. Emomiyo kawuono kaka dakteche mag lak wan ka mondo wawach niya, tafadhali warituru dhogewa mondo afya wa moko go obed sawa be. Nikech en rito dhok kachiel kod rito lak, daktari adwa ni mondo mi koro wadonja achiel kachiel yo makare mar rito dhok. Dhok oting'o gik mang'eny mopogore opogore. Nyako Ramogi Ajwang'a, en ndalo ma bende wadwa ni wakaw gima ino madwarore, nikech wasewinjo ni seche ma dhogi nitiere kod chandruok to del duto te nyaka paro nyalo bedo kod chandruok. Wang'i ang'iya kwa kete oral hygiene ma general kako onego bed ni obedo. Erokamano Ruth. Kawuono odiochieng' te mane gima wasetimo puonjo ji kaka irito dhogi. Adwa ni walose gik ma basic ahinya, gik ma jopiny biro yudo mayot timo. Mokwongo walando pile pile ni tafadhali warud lekewa. Mane gima mokwongo akwayo ji mondo tim. Rudo lak. Nyocha andala na ng'e ni an gi liet ariyo molure. Ok namoro ahinya gi gima naneno. Ji mang'eny ok tim ang'o? Ok rud lekegi. Takia ang'o momiyo nikech tinde mswak be otimre nade? Odhi piny. Bech yath mar mswaki be odhi piny. To wacho ni kata yadh lak ka onge, ng'ato nyalo tiyo gi pi, chumvi. Kata kionge pesa mar mswak, inyalo turang'o? Yien. Tilosogo mswak. Koro watemo ng'iso jopiny ni mondo warud lekewa gokinyi bang' chai. Kise madho chai. Sani nitie kaka koro joma mine gi joma chuo matindo ma nyithindgi pod tindo madhi e skul to iting'o gi school bus. Iyudo ni school buses gi biro samoro sa 11 gokinyi. Jonyuol wigi wil ni nyathi winjore ni mondo rud lake kapok odhi kure, kapok odhi skul. Akwayo jonyuol ka nyithindo pok oringo dhi skul, para ne mondo rud leke nyithindogi. Tube jonyuol gi joma winjowa gi joma nenowa. Temuru gokinyi kuse madho chai gi mandas kata chai gi chapat, rude laki. Ekidhie shughuli mapile. Kisetieko gige gi duto gotieno misechimo kori ikri ni dhi nindo. Kendo chaki rud lak. Tiende ni warudo lak diriyo. To kawuono nang'iso joma mine. Unu gi advantage nikech uwuotho gi handbag. Ei handbag ka inyalo keto muswak gi yadh lak. Ma in kata bang' lunch moro kisechiemo tinyalo rudo laki. Joma chwe mwane mok wawuoth gi bags kamoro amora. Lakini anyalo ng'iso jopiny ni kurido laki gokinyi kako winjore bang' chai. To gotieno bang' chiemo kapok inindo, mano roma. Tabiro puonjo emomiyo abiro gi gini mondo apar ne ji kaka irudo lak. Ruth mano gimokwongo. Gimoro mar ariyo, muswak mwagoyo ni samoro ok bi konyowa go muswak maber kind lak. Ing'e leke omakore. Kwa hivyo nyalo rudho oko to samoro kind lak tami kaki loso. Akwayo jopiny ni kudhie supermarkets madongo gi ubro yudo tol moro kanyo miluongo ni dental floss. En tol minyalo tiyogo rudogo kind lekeni. Joma nyalo yudo pesa manyiewo gimoro kanyo miluongo ni interdental brush. Echa floss ni kacha nitie moko be miluongo ni interdental brush. Gin gi thindo. Ginyalo donje kind leke. Mano be wakwayo ni mondo ji ochak timo. Koro wacho ni go mswak diriyo odiochieng'. To kinyalo temo mondo imany tol ni mondo konyi loso kind lak, mondo kony luoko kind lak. Mar adek, kwasechiemo kin kumo kinyal go mswak. For example, ka koro wan kuonde mag tich, kuonde mag vibarua, kuonde mag biashara. Ikawa kapi matin tikudo, tilao dhogi titimang'o, ting'udho oko. Mondo chiemo cha kik dong'e e dhogi. Samiwe chiemo modong' e dhogi, mano ema kute dhi tiyogo to chamogo laki. Koro wawacho niya, sama ine shughuli ni makawaida kuonde ma intie, kise yudo mandas moro ichamo kata kuon galot moro ichamo, tafadhali tok mano, law dhogi tiwit oko. Mar ang'wen, wantie gi joma nigi tuoche dendgi. Tuoche kaka awacho ga pile, tuo mar sukari, tuo mar pressure. King'e ni in gi tuoche ainago, in gi shida mar adundo, shida mar heart, mago te. King'e ni nitie gimoro mathagi e dendi, in dware ni rit laki moloyo jomoko. Nikech tuoche mag lak gi gikonyre gi tuoche moko mag del. Kokirito tuoche mag del gi tuoche mag lak dhi betie. Ka tuoche mag lak be osebet kaka koro mar ring lak, obe odhi miyo tuo moro cha kaka sukari dhi malo. Kwa hivyo king'e ni in gi tuoche gi,
tafadhali tem mondo irit dendi. Chiemo ma ji chamo. Kik waher jomohero chamo mandas ahinya, chapat ahinya, kek ahinya, gik manigi sukari gi. Wa encourage ji mondo cham natural foods. Chiemo ma kawaida ma kienyeji ka. Obed rabuon, obed omuogo, madh nyuka, iwinjo gik mainago. Cham matunda olemo. Somo wacho ga matunda to ji paro ni wadwa ni dhi cham apple. Apana. Mapera mineno mbelo ni no. Maembe mineno mbelo ni no. Lemo manitie pinywa kaluo kanyo. Mora ma ichamo nigi madini mowinjore. Alode obed suga, obed apoth, obed sukuma, obed cabbage. Watemuru mondo wacham chiemo ma balanced diet. Chak be mondo wamadhi. Nitie jomoko nyiedho jok to uso chak te. Onge kata madong matin magimadho. Kora dona ngisu ni ya kikus chak te. Donge gi moko imadhi mani gi nyithi gi nyithindo mondo kony lekeu. Moko be aparo ni mago the main things. Wago mswak lak, watigi tol mawacho ni dental floss cha, wachiem maber. Wan gi gik moko miluongo ni mouthwash Ruth. Mouthwash gi gin gik mabeyo, lakini ok ber kitiyogo pile pile. Asika ngiso ji ni gino ochalo yath kaka moko. Nyaka idhi ir daktari, ma daktari ema timango. Ndik ni dhi tigi yadhni e period makama. Lakini jomoko tido ka nyiewe to tiyo kode pile sate. Koro mano ko winjore. Ageno ni winjo wechego maber. Nyakwara Ramogi Ajwang', pod wantiere mana kanyo kaka wanyalo rito dhowa e yo makare, nikech seche ma dhogi oritore e yo makare nitiere tuoche mamoko ma bende biro biro. Aneno picha moro maber ka mokalo kotenore kod lak kod adundo. En lak achiel kod mai picha no. Nyakwara Ramogi Ajwang', kinyalo ng'iye maber, wantiere kod lak ka to wantiere kod fuoni mopogore mag del, wantiere kod adundo, wantiere kod chunya, wantiere kod leche mag remo. Tiende ni gigi tote otudore masasa mokwarito lekewa to chandruok kata kute nyalo wuok kama dhi komachielo cha. Picha ni ber ahinya. Picha ni ber sana. Tuo nyalo akwom la to biro affect dendi. Tuo be nyalo bete dendi to biro affect dhogi ka gi lekeni. Emomiyo koro wacho ni tuoche gi nyaka ibed ng'ama rito dendi throughout. Kik ing'i mana kumoro achiel. Sami rito laki ma dhogi ber, ma dhogi ler. Ng'eni gik mineno mochoro moko gin bacteria, waneno blood cells. Nikech sama tuo ni e dhogi kae, ng'eni bacteria nitie gik moko mwaluongo ni endotoxins. Magi gik ma koro kelo tuo. Sama koro tuo ni e dhogi, endotoxins go kata gik makelo tuo go biro donjere e remo. Sama gidonje remo donge ringo kamora mora. Tiende ni tuo ni koro ae laki to dhie kuonde mopogore. Adundo ni be ka nitie gi shida, ka ni shida nitie heart ni kendo tuoche nyalo akanye to biro nyaka e laki. In fact Ruth, abiro ng'isi kuma tiye. Jotuo te mobiro hospital manigi shida mar heart, chuny gi nigi shida, nyaka kal dental department. Nikech ang'o, onge surgery mibiro timni mar chuny kapok olos lekeni. Nikech mano kata dakteche mag heart ni timo tich mabure. Nikech ng'eni tuocha pod biro timang'o? Biro duogo. Group mar ariyo ma nyaka kendo kal e dental department, joma nigi tuo mar kansa. Ok ibi thiedhi kansa e hospital matiye kapok ikalo e dental department. Nitie tuoche moko, for example, abro wacha achiel. Nitie tuo miluongo ni osteoredonecrosis. En ang'o? En tuo mar chogo chogo mar lak, the jaw. Kibiro gi tuo mar kansa, to dhi otimni gimiluongo ni radiotherapy gi chemotherapy. Tok no thiedh lak manigi shida. Ng'eni kore kiyawo tuo maduong' molo kata kansa mano keli cha. Nikech chogo cha dhi tho. Kosetho, tiende ni remo ok nyal dhi e chogo kanyo. Koro kok wanyal thiedho chogo no, ang'o mwatimo? Biro chunowa wang'ado chogo no oko. Koro suchi kaka ji ong'ega ni ma Ruth, sura cha biro timre nade? Biro lal nikech koro wagolo chogo. To nikech ang'o? Nikech ji mang'eny kia connection manitie kin. Iwinjo ka ji ochayo galak ni laka. Ok en laka. Eni dendi ka mora nyaka yier wiyo tudore. Maka moro dhi marach, to moko go biro dhi marach. Erokamano ahinya.
Ageno ni nyaka kamwagi keno ineno pek kata ber mar rito dhogi kaachiel kod lekeni. Tainya nyaka intiere kod tuoche kaka mar sukari, tuoche kaka mag pressure, intiere tuoche kaka mag kansa kaachiel kod mag adundo. Tuo moro amora nyalo wuok e dhok to chopo e fuoni mag del, nyalo wuok e fuoni mag del to duogo e dhok gigi otudore te. Kawa yoyo gi kanyo watimo makosa dier oyo omiyo makema kaka kanyo kwa duogo to wang'iyo kaka onego beni warito dhowa e kidienje mopogore opogore kopogore kod gima daktari owacho nomiyo kik isud kata matin. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Tij twengo dwaro ka ng'ato jaratiro nikech clients mang'eny oluoro twengo nikech ji ok joratiro. Ne an ka gi lek ni ambe chieng' moro na abo los kek kata nyaka ng'e loso kek. Koro sani nyasi moro amora muriwo midwa chame kek aloso. Keno ber ngima dhano nitie ga gik moko matimore apoya iluongo ni emergencies. Koro gik ainago ber ka iketo pesa moro thengi maka masira moro yudi tiloyo mayot. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu Rito Lak. Seche mirito laki mano irito dendi dutote, irito dhogi dutote, irito ngimani dutote. Daktari, adwa ni wang'e ane kidieny machielo tuoche mathoro bedo mang'eny mokalo mag lak kata dhok. Erokamano ahinya Ruth. Tuoche mwaneno mang'eny e piny ka. Mokwongo number 1 en tuch mar lak. Waluongo tuono ni dental caries. To mar lak. Koro ka laki oseto ema dhi kelo nyaka tuch mar lak. Kwa hivyo mane tuo mwaneno ahinya e Kenya waka. To mar lak. Tuo mar ariyo mwaneno ahinya Kenya waka en tuo mar ringruok mar lak, ring lak, gum disease. En emomiyo sami biro winjo jomoko kawacho ni daktari ka rudho lak kata neno remo, daktari leke na ndekni, ineno gik moko ainago, daktari dhoga dum, mago tayari tuoche mag ring lak. To tinde kende tuo mwachako neno ahinya en tuo miluongo ni cancer of the oral tissues, oral squamous cell carcinoma, cancer mar dhok. Obesa ni wachako nene ahinya. Samora nene ahinya nikech atie level 6 nikech wayudo referrals from all over, but generally the data kata e hospitande mantie piny kucha nyisowa ni cancer mar dhok biro mang'eny. Kwa hivyo tuoche adek go mwaneno ahinya mar lak gi dhok.
E seche ma wang'iyo tuoche mang'eny, iwacho ni tuoche mag lak matop kata lak matuch kachiel kod tuoche mag ring lak mag gums kachiel kod koro kansa. Daktari, iwacho ni kanyocha ni dhi dala nitiere gima nineno dala. Debe ni ang'o ma contribute kata ang'o ma changia e bedo ni ji nitiere mang'eny kod leke moto kata leke motuch. Ok anyal ng'eyo Ruth, samoro pengine information pok ochopo ahinya. Lakini gima dwaro wacho ni nikech ang'eni program ni ineno nyaka gi policy influencers. Joma influence policy ma piny ka. Adiera makende Ruth ni dakteche malak onge mashinani. Ng'enywa wan kure, wan e towns madongo gi. To towns madongo gi jite ok nyal biro e towns madongo gi. Iyudo ni piny kacha, onge samoro ng'ama puonjo jopiny kaka irito lak. Kwa hivyo nyalo yudo ni samoro gisafa tuoche gi nikech gikia. Iwinjo. Temo miago ne kipindi ni erokamano nikech at least utemo bridge gap no kuma dakteche otimre nade? Onge. Mar ariyo nyaka wang'i be exposure. Obed somo, obed abeda exposure maoko. Ibro yudo ni samoro mano be contribute ni jomoko pok owinjo wach rudo lak. Mar adek socioeconomic. Samoro pesa mag nyiewo gigi onge. Ing'e samoro in gi an wanyalo neno ni mswak no beche yot. To samoro nitie ng'ama samoro kind chiemo modhi chamo gi kind yath lak. Iwinjo. Koro gik moko ainago. Koro atemo kwayo joma nyalo kata wafadhili mawinjo wa e kipindi ni. Kunyalo tero programs mashinani mabiro tero yedhe mag lak, mabiro tero mswak kata ne nyithi school, mabiro puonjo ji itakuwa sawa nikech aparo ni mane kumagap nitie. Lakini generally joma winjo wa akwayo unitinde bech mswak odhi piny, bech yadh rudo lak odhi piny. Tafadhali waruduru lekewa. Mane gima temo wacho sate. E seche ma wadwa ni mondo wang'e kidieny machielo mar jogo ma bende wadwa ni wang'igi ma ugen nyithindo ma pod tindo kaka ni wacho ni thothne wagologi agola gi dhi e skul kachiel kod mine mapek kata mine. Kapok wachopo kanyo ageno ni producer mar chenro mar penj laktar owinjo wachno mondo mi chieng' moro ka wantiere kod medical camp otudre kod jogi watera wach lak e gwenge mopogore opogore. Erokamano kuom miya nafasi mar loso e wi nyithindo. Adwa na los kuom mine kata gichuo but sana mine nikech ng'eny gi gina magin gi nyithindo. Adwa chako gi nyathi mapok onyuol. Wasewacho kae ding'eny ni tafadhali king'e ni yach kata ichiegni konyri dhi yudo nyathi. Chak ng'iyo nyathini kapod enei. Gimichamo nyaking'i, gimimadho nyaking'i. Yedhe mitiyogo nyaking'i. Nikech ng'e ni nyathicha sama losre, lekene be timre nade? Losre. Wadwaro ni mondo nyathini chieng' moro kikonyri ma nyathini onyuol, owuog nyathi ma gimoro amora ni sawa. Nyathi mosenyuol ma pod onge lak to dhoth. Nyathino onge lak lakini odhoth. En gi gimoro mwaluongo ni gum pad. Gum pad e kuma leke biro wuoke. Nyathi ainano be owinjre ni nyaka warit lake kata onge go kamano gum pads go. Ikawo kitamba maler tikete pi mamor manigi chumvi. Tiyuene. Kikibed gi nyathi en osiko dhoth to onge odiochieng' mitimang'o miyue dhoge. Kora kwayo joma mine ni kosetieko dhoth kapok ochako nindo kawa kitamba maler e pi mamor manigi chumvi to yuenego dhoge. Nyithindo ma koro osechako yudo lak, wawach koro higni 2, 3, 4 kadhi mbele. Nyiewne uru mswak, nitie mswak mar nyithindo ma wiye tin. Nikech ng'e moro ni mar joma dongo samoro ok birome dhogi. Nyiewa mswak moro matin to gintie e supermarket. Yadh lak be nitie yadh lak mar nyithindo. Nitie yadh lak mar joma dongo to nitie yadh lak mar nyithindo. Ang'o mi adwa ni alosi kanyo? Nitie gimoro miluongo ni fluoride e yadh lak. Mar joma dongo nitie kaka en malo. Tok dwano bed malo kamano ne nyithindo. Koro fo nyithindo wadwaro ni samido nyathi mar ka nyathini oromo mondo rud lake tafadhali tigi yadh lak mar nyithindo. To kionge go tigi pi mamor manigi chumvi. Nyithindo gi ka gimoro ditimre ni koro leke gi otuch kata koro leke gi kuot to gisechako bedo gi rem. Kikiring muko lak ni mano donge lak moro biro dongo. Apana. Adwa na ng'is joma mine ni ng'euru ni leke mag nyithindo mwaluongo ni milk teeth gi
ema dhi pango leke mabiro biro bang'e mag permanent. Tiende ni kigolo milk teeth gi ovyo, leke ma permanent ka ok bi pangre maber. Ibiro yudo ni nyathi leke ne otimre nade ogajore. To nikech ang'o? Nikech leke mokwongo ko notho gola ovyo. Kwa hivyo leke mokwongo go gin gi muhimu ahinya tinyalo thiedhgi. To onge leke mayot rito ka leke nyathi bora ni gom swak. Amor gi point no mokalo. Ingeni thoth ne wacho ni leke ne broti iketho dog nyathini kate ma ang self esteem kata chia mar nyathini dhi piny nikech koro leke ne odongo ko gajore kato thiedho gi bende koro bedo matek nikech mondo mi duok gi line ma chak pang gi nyalo bedo matek mokalo. Daktari ni mondo mi wang'ia ne psychological impact ni waseng'eyo kacha physical kaka chia mar ng'ato, confidence, weche mag mental health, wang'ia ne psychological Koro sama Ruth penja psychological, otemo ng'isa in terms of brain ni, kata in terms of paro mari, kaka ng'ama nigi shida mar lak, en gi effect mare, ka ng'ama nigi shida. Adwa na chak gi nyithindo kapok ajie dho madongo. Nyithindo monyuol, nitie tuo moro ma wiya ne wil Ruth, wewe apare piyo, iluonge ni dental fluorosis. Tuo matindo biro nikech pi. Leke nyithindo lokre marabuor nikech pi. Mano betinde obiro. Koro kabiro psychological component mi penjo no mar paro. Adwa na chak gi nyithindo. Nyithindo maleke gi ogajore. Gini nyithindo maonge confidence. Kata chung mbele nyithi wete gi mondo giwach gimoro kate school, tamogi. Magi nyithindo mosiko ponda e kona ok dwa interact gi jomoko. Tibiro yudo ni mano ok ber sama nyathi dongo. Nyathi dwaro ni samo dongo o interact gi wetene. Eko nyalo ng'e kata loso, kata nyiero, kata timang'o. Kech kosiko ling, to enena e kona kende, mano ok ber ne nyathi. Mano sama koro wawach ni koro pigcha oloko lake, to lake oloko rabuor. Kata koro nyithindo maleke gi ogajore. Be iseyudo ng'ama nyathi maleke ne ogajore. Ok ohero loso kuma ji nitie. Kata nyiero. Mano pod affect mana self esteem. Nyithindo ma lako ko ti kako winjore. Moko ni mbele, moko ni chien. Nyithindo ma samoro ok rud leke gi dhogi dum. Adwa na chiw ni example. Be isedhi dala mido sama nyithi Nairobi obiro gi mada. Ibro do ni ma Nairobi chapni ahinya to samoro madala oling thi. Ikia nang'o miyo oling kamano. Lakini kan gi confidence obe. Obiro interact ibro do ni nyithindo gi timang'o. Nigi self esteem together. Kwa hivyo adwa ni encourage gigi ok yudre Nairobi, Kisumu, Mombasa kende. Gigi nyalo yudre kate gweng'. Kidhie duka mag gweng' kaka koro thurwa. Okibikoso mswak, okibikoso yadh lak. Psychological component mano ng'ama nyathi. Koro adwa biro ne ng'ama duong'. Apani wamake makakanyo. Kapo kwa donjo kuom jomadongo kanyo mondo wayude weche manyien e yorno machuok. Kaito ka waduogo to wabo donjo kuom jomadongo. Ka bende wadhi yaw line mopogore mondo miwago mbaka wapenj laktar kik isud kata matin. Jumani e chenro mar ohala gi mwandu. Nadwaro kamoro ma at least kakete pesa to at least anyalo yudo returns on pesa na. Kore mane o introduce agi CIC money market fund. Keno ber. Ngima dhano nitie ga gik moko matimore apoya iluongo ni emergencies. Koro gik ainago ber ka iketo pesa moro thengi. Ne an ka gilek ni ambe chieng' moro na abo los kek kata nyaka ng'e loso kek. Koro sani nyasi mora muriwo midwa chame kek aloso. Tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai na View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Discover.
E dwe mar adek ni, wapako teko, ng'wono, koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist. Kokalo kuom yie, chir kod ng'wono, mine manie kanisa gi osebedo kaka ranyisi maber mar bedo gi geno. Kata paka chalo nade, ni Yesu ni nigi teko mar nyisa paka ni kwe. Riwri kodwa e timo nyasi mar dwe mar mine ka wang'eyo chiwruok margi, tijgi kod chung' margi motegno. Nyithindwa, dong warengwa ne wang' Yesu. Dong warengwa make kata mana rak lawe. Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 2 okinyi. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Ticha bijni eng'e jothumbewa. En sigand thum manoloko kit lony mag loso thumbe hera e kinde machon. Aflin the Pretty e gwenge mag Seme. Waromo kod George Kembo, jagita matuklu manoloso wendni, kendo ne en jabath George Ramogi kinde duto. My Lion, kata Sibur manang'e gita ka, ma wendni na hero kata pod ahero nyaka kawuono. Nen Franco Toyo. Wayudo nyaka Aflin the Pretty wuon kapod orito heragi kod jabanjo. Ok na ikra mar dhi tedo. Na hero wach Nyasaye kendo ne adwa nadhi abed sister. Wach tedo ero noromo. To napoko timre kaka timre ni nyiri mamoko. Kik bai, ticha bijni kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Lokruok otimie migepe piny owacho kama ji 14 ogwele lemo mag jogoro mongirore, kama moko bende otimnegi lokruok. Wan pidaro jowagi sirkal ok de wang'wa. Pidaro jowagi ng'iyo gi ang'iya. Koro gichako kengi mondo pi kik dargi. Weuru keta ora ndedhe ni kaka kar kwayo kura ma higa ka kura biro to ni wabiro kunyonu to ok ukuny. Jogweng' Makangir e Alego Kamser Karachuonyo ywak ni gin kod luoro mar aula bang' piny owacho digni e chuodho oko e aora Ondedhe. Kawakomo to bim kata ong'er chako luwogi mana e bur ka bur ka giomo ni giwuok ni ting'wedogi. Koro ng'ato nyalo galore ni puothe osekomo. Konyalo dhi kata tok jumba adek to ka gik moko nogolo te ma en chien. Yiero mar monj mar bimbe osieko kende gweng' ma Kingli e kinde ni mapur ochakore. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kidieny mar adek, wantiere kod Dr. Martin Oludhe, wang'iyo Rito Lak. Wang'iyo kacha gigo manyalo kelonwa chandruoge mag dhok, kaka chandruoge mag dhok kata mag lak nyalo dhi e fuoni mopogore opogore mag del kod weche makamago. Kik iwil ni ma bende en kidieny ma waya online mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo mondo mi ipenj laktar. Ibo penje kokalo yor simu, kokalo yor SMS, mago te daktari oyie bro kaw kendo bro temo mondo mi oduogi kaka nyalore. Daktari, wantiere kod weche ma daher mondo mi wawuoye kapok wang'iyo jomadongo mane wasechako gi paro psychological effect kuom nyithindo, ne wang'iyo jomadongo. Adwa ni wang'iye ne weche mag madho ndawa, daktari. Weche mag madho kong'o, kaka giketho kata girocho yor dhok kata lak. Erokamano ahinya Ruth kuom penjo ma muhimu no. Jothurwa pile kwa biro katwa wacho ni nitie gimoro kong'o ok ber, ndawa ok ber. Lakini gik moko ariyogo, ndawa rache moloyo kata kong'o. Nikech kaka koro kumatiye cancers tem waneno mag dhok. Almost 98%
Inyalo yina ka usimbe Jacqueline kapok wadhi nyime. Jacqueline, hello, penj laktar. Ma Jacqueline ka uko madhi. Machiegni Jacqueline. Amor gi daktari kirwa apuonjwa ler mar ma. Kendo ambapuonjo ler mar lak ber. Jomoko to kurito miyo ne ake ore ma kunyiro koni mbaka timi ya ke to sema ke ma ore ore mo bedro tato penyana moko na pen okarusi mano wacho manyire supermarket vaidore supermarket venga to nyalo ka usi ma kawaida moko mitwango godo lewni gi to so e kind lake ge ko golo godo usafu mano be nyalo timore lakini amor gi daktari wani keni nyalo duoke nikech ananyo ga ni naka nyoso da to kaman jin ya goda ya soda gi la ka to nyaka na winji ko wacho ni kiki ya soda gi la na weyo kendo antiendo ni amor godo pile ka pile kendo kadwa ni obaya kata matis kendo anyiwo ji ni owinji penj laktar ka emo wayude puonj mang'eny ago erokamano. Erokamano ahinya Jacqueline. Wan bende wamor kwa yudo feedback kata duoko machal kod mano. Noero yawo soda gi lake. To koro tinde nyaka nowinj puonj okomul bende okoket peke e lake. Donge mano ber daktari. Erokamano ahinya Jacqueline. Angalau saming'iso kamano wang'eni waloko ngima ji ariyo kata adek. Koro penja ni usi mitiyo go kind lake cha konyalo tiyo gi usi ma kawaida mitweng'o go ananyalo ng'isi Jacqueline ni hapana kikiti gi usi no usi mang'isi mantie supermarket ni nitie kako lose mondo bi ogolu chafu manitie kind lak en nyaka gi gimwa luongo ni wax mondo bed smooth kika usi ma kawaida ni odhi hinyi koro kodhi kelo ni konyruok odhi hinyo ringruok mar lak tibiro poka koro tindi golo remo molo kaka nigolo chon. Kwa hivyo akwai ni kineno ni teka inya mondi yudi usi mar supermarket cha to ruda laki mano be oroma. Kinyalo rudo laki gokinyi gi godhiambo. Lakini nawacho ni kanitie joma nyalo yudo nafasi mar rudo usino to karabe ube utimru nade inyiewo lakini kikuka usi kawaida mar tweng'o mondo rit goleke ubiro hinyo kaito bende usimato angola nitie kako yoma nitie kaka moro cha olos mana kaka iwacho no lose yo makende daktari yena mundo miaduoki chien ne wantie ka psychological coach kuom joma dongo weche mag chiemo weche mag ndawa kachiel kod kongo nitie ka tuoche maikelo mag dhok koro nalose wach ndawa to kapok idonjo kanyo nyalo yena ka usim Veronica hello penj laktar hello machiegni Veronica erokamano kendo ni leke na olokre asikarudo ile arudo gokinyi arudo saa 7 to bisiko kubira makora chiele chaluor golo la kati momo daktari nyalo kumina erokamano Ruth aparo ni kae kuma kora dwa puonje dhi rudo la nikech wacho maber no rudo lake gokinyi gi godhiambo to pod nigi shida kwa hivyo bokwongo adwa puonjo kaka irudo lak kawuono adwa nuoyo asepuonjo ding'eny but kawuono be adhi timo kama mfano mar dhogi ji mang'eny rudo lekegi kama kikwa rud kamano kete brush ni mondo bed 45 degrees towards the gum to atimo gently round motion kikelo piny gentle round motion kikelo piny kamano to hakikisha ni chako mbele nyaka tung jomoko rudo lekegi ma gi oko to wigi wil gi iye kwa hivyo tafadhali samiru dola gi oko rud laki be gi iye mbele kae nitie curve kibiro gi mswak kamok binyalo rudo maber koro ket laki mondo rud achiel kama e curve mamalo kae piny be wachakwa kete 45 degree irudo kamano kakori ting'o malo nikech koro wagolo uchafu to wakelo e dhok nikech ibiro lao ting'ulo oko irudo kamano e iye be paruru rude ilak be kikurud oko kende mbele kae gi piny yaw dhogi tirudo laki achiel ikuongi achiel one after the other kamano par rudo kuonde michiemo go as par lewi to par malo ka
Titimo kamae gokinyi bang' chai gi gotieno bang' kisechiemo. Pod adwa naduok mana mama mogo simu. Ni samoro ni chako rudo laki to ka shida nosetimre nade? Nosebedie. Ng'eni ka bur nosebete laki nyaka ikuongi thieth burno. Kata kori rud dipar to burcha to poko thiedhi onge ok bi konyore. Ka laki ringruok mar lak nosebedo gi shida, uchafu osebedie, to kori chako rudo kawuono pod shida no nitie dhi betie. Makna go kanyo akawie Mary ka Mary poko lalna. Mary, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni. Dio penjo laktar Mia. An gi nyathi man en 9 years. So en gi shida mar lak kata sani. En gi shida mar lak e gul. Lakege nini otoboka kaso giregore. Alafu mabele gi be nini giregore to gi nini. Koro nanyiso ni kaka bit Naivasha makelo problem. Koro akiana si muko ne one side, koro alur muko ne other side. Akiana nyalo konye nango, but oyuang kani en gi rem. Alafu mabele gi koro in gi ng'injore ang'inja. Erokamano Mary kuom penjo maberno. Naivasha en area manie Rift Valley, kaka Nakuru, kaka Baringo. Shida ma wan go kanyo ni pi mani kanyo nigi fluoride mamalo ahinya. Nitie madini moro manie pi miluongo ni fluoride. Ko en malo moloyo kaka owinjore no bedi, to kelo shida. To e gima affect joma nigi Naivasha, Nakuru, Baringo, you name it. Koro gimotimre gi nyathini, leke ne molosre mag permanent ka, gin leke ma pi osetimre nade? Oseketho. To asebedo ka wacho ka ni leke ainago gin leke ma yot mondo ng'inyore, giyom yot mondo giyud buche. Kuma koro awinjo kochwanya e simu no, nosemuko. Asewachoga kae pile, ni yadh lak oken muko. Okay, ko en muko lak. Lak kato chal manade wanyalo konyo lak. Wamuko mana lak makoro kethre ma gima dwa timie onge. Lakini akwayo daktari gimuolo mang'eny yie na yie ya. Ageno ni boparo penjo gi chakre chien kocha adwa ka simu mogik mondo mikora mi thuolo mar duoko gite. Antiere kod Evelyn e line. Hello Evelyn, penj laktar. Hello Ruth, ibi tadi? Adhi maber mami, machiegni. Okay, kamano. Adwa penjo daktari Mia. An gi shida malaka. Kata sani asemuko ang'wen matu, to achiel mambele, to moro be otuch mambele ka. To nadhi e hospital moro, to gikona ni ok ginyal fix na, ama ok ginyal keto na braces. Alafu, ka rudo laka, hello? Wawinji maler dhi nyime. Ka rudo laka kupima ng'i, Nyere laka rama matek. To ka tiyo gi warm water, to laka chwe. Akia, ni daktari nyalo kona ni, what is the problem with my teeth? Because I'm suffering. Kata sani okanyal chamo apple, okanyal chamo carrot, okanyal chamo nyang, nyoyo be okanyal chamo, oduma mobul be nyaka mobok. I am having a lot of problems. In Kanye, Evelyn? And Nairobi. Happy birthday. Nakomboni mondo konya. Achandora. For that in. Pokachopo kata 80. Tani koro kan gu 45. And I'm not old. I'm strong. But I'm having a problem. Erokamana ya Evelyn. Evelyn nigi chandruok to gima bende nitiere Nairobi. Kora kani bochako gi Evelyn, akena boduoki chien kocha mondo mi. We achak gi Evelyn. Okay. Evelyn inyalo yudo konyruok ka wuok e show ka. Ibiro yuda e social media kaka Martin Oludhe. Tudri kod abiro konyi. Nikech kaka oloso malit to abiro konye. Kwa hivyo Evelyn, in katieko show ka to tudri koda abiro konyi. Kech anati hospital mar serekal, to serekal konyo ji ainago. Kech bech serekal ni piny. Ok chal kaka clinics mamokogo. Kwa hivyo jothurwa ma winjo wakua Nairobi. Nairobi konyruok ni ng'eny. Kwanza Nairobi sani ber. Kila ward
kila level 4 hospital nigi daktari mar lak. Kwa hivyo obed Korokocho nigi daktari, obed Mama Lucy nigi daktari. Kwa hivyo jo Nairobi unun sawa, mang'eni shida nitie en ot, en gweng' kucha. Temomiyo pod wamedo ng'iso ji. Ruth, wewe ang'isi ma. E Kenya ka wan gi dakteche mar lak 1,400. 1,400 gi 400 onge tich. Giwuotho mana kuondegi Nairobi. Nikech koro clinics mang'eny ni Nairobi. Kwa hivyo akwayo jothurwa kata jotelo mawinjo chenro ni. Dakteche nitie, dakteche manyalo konyo jopiny. Tafadhali ubeteme uru e counties magwa mag Siaya, Homa Bay, Kisumu gi Migori. E hospital mwaluongo ni level 3s gi kata level 4. Giteme ni level 4s go obede gi daktari mar lak. Nikech yudo ni jothurwa nigi shida mar lak to kuma giringe gidhie onge. Giteo ginyal ringo Russia. Giteo ginyal dhi jotiarech Kisumu donge. Koro nyaka watem kaka joma influence health gidala kucha. Ni level 4 hospitals gi level 3 watem uru gima Nairobi County otimo sani. Sani Nairobi County kumora mora mibiro dhie nitie daktari mar lak. Obed any level 4, kinge level 4 hospital, obed Udhiru, obed Imara Daima, obed Embakasi, nigi daktari mar lak. Kwa hivyo wakwayo jogo mondo timang'o gi influence mano dakteche mag lak gintie. Ng'ama ndik gi ema onge. Erokamano daktari. Dakika achiel gi nus. Adwa ni mondo mi iduok na, okang'eyo kidhi nyalo duoko penjo kamicha kimede wach mogik dakika achiel gi nus. Tema ne daktari. Erokamano, aparo ni samano wawacho gigo waduoka penjogo kata mag nyithindo. An gima dwa wache dakika nus modong' ni Ruth. Mokwongo agoni Ramogi TV gi show mar penj laktar ni erokamano kuom loso chenro ainagi nikech gikonyo jopiny yudo puonjruok. Mar ariyo, amedo kwayo jopiny kaka wawacho kawuone odiochieng' mar afya mar dhok gi lak. Ni tafadhali kik wa neglect lekewa. Kik wa neglect dhowa. Iwinjo nitie ng'ama go simu ni samoro en gosiepne moro kata kako nyier kind ji tame. Koro akwayo ni warit lekewa to achako rito lak ka nyathi pok onyuol, ka nyathi dongo, nyaka ng'amoti. Ing'e wasiko loso nyithindo to awe jomoti dawa mana nyocha iko ne ko nyal tiyo gi lwetene. Nwandiko jatich mar rudo ne lake. Kwa hivyo nyaka jomoti waritgi kamano. Erokamano. Nurito dau maber. Ndiko ne nyaka jatich mar rudho ne lake. Nwandiko. Amor mar winjo wachno daktari. Ni wacho ni kaponono ni ng'ato dwa tudore kodi tinyalo yudi kanye. Chak inuonwa kendo ne jogo ma samoro de gombo mondo mi otudre kodi to noko winjo kaka inyalo yudi kaka ginyalo yudi. Erokamano. An iluonga ni Martin Oludhe e Facebook. Mana Martin Oludhe kamano. Twitter be en Martin Oludhe. Kibiro e Messenger abiro duoki. Gi Nairobi ka ati hospital miluongo ni KU Referral level 6 hospital mayudre Kahawa West. Achaka tiyo gi jo Equity Afya manitie Kahawa Sukari. Kwa hivyo kuonde ariyogo inyalo yuda. Erokamano nya daktari. Wach mogik ni ji orit dhoggi maber. Kirito dhogi tirito dendi duto te makare. Daktari erokamano makende. Erokamano ahinya Ruth. Kachiel kod jogo mochung'ne weche mag picha, duola, simu, erokamano mang'eny. Ne director na erokamano nya Alex Obado kuom tich maler mitiyo. Kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja erokamano mathoth kendo yiena mondo miakwane hawi maber mar odiochieng' nyuol. Happy birthday Perpetua. Ne in jahera mar chenro ni kamora mora ma intiere. Watema odichiel eiga watema tek wane laktar mar lak kikwa kala fuach. Kaito maswak mar rudho lak bende onego beni wilo bang' dweche adek ka dweche adek. Kiko beda ni kaka ninyiewe morumo to podi kaso godo. Aniluonga ni Ruth Otieno, oriti masane. Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها طول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها طول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. When I look at Rian Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God has mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal.